Wach malit ahinya ka wadhi nyime ni Dickson Diema achich mitudo kod wang'o jang'wech Rebecca Cheptegei momiyo wito ngimane juma mokalo wito ngimane Otieno Manyoro. Diema wachore ne omonjo Cheptegei kendo olo kuome mauta mar petrol kendo tea kibrit kuome gimane omiyo owang' mar atamalo 80. Diema wachore no yudo hinyruok mag mach atamalo 30 kendo wito ngimane koyudo thieth e osiptal moro e boma ma Eldoret.